Nyadi mathoth ji oluoro taka kata yugi. Chal mar taka ok lomb wang'. Taka mathoth dung marach kendo kelo tuoche. Kawuono ne wachak walimo chiro maduong' mar Kibuye, mabende ong'ere ok mana e Kenya ka kende, to nyaka e pinje maoko. Chieng' chiro maduong' matimore Jumapil ka Jumapil, ji wuok kuonde mopogore opogore kendo gichopo e chiro ni kuma girome gi jo ohala mamoko mabende biro gigo mopogore opogore. Kuom ma, ler mar chiro ni igeno ni okang' mamalo moloyo. To ma bende adier, waromo gi riwruok makende mong'ere kaka Kibuye Market Waste Management. Riwruogni matije maduong' en neno ni ler mar chiro mar Kibuye ni okang' mamalo. Nyinga iluongo ni Arizona Tieno, mong'ere kaka Nyagudi. Aja ohala ma Kibuye ka. Oganda man godo kar kagi, magi oganda mag riwruogwa mar Kibuye Market Waste Management. Ne wayiero mondo wati gi nying mar Kibuye Market Waste Management nikech wan duto kaka wan ka, wan jo chiro ma Kibuye ka, wan jo ohala ma Kibuye ka te, koro miyo ne wayiero mondo wati gi nying mar Kibuye Market Waste Management. It is a CBO, en CBO ma ringo madhi mbele. Tich en tich, bende ne gombo ng'eyo ni ang'o manojiwogi kata ywayogi e tich ma joma ng'eny ochayoni. Gima kelo lil mar chiro gin kaka oula mamol, pot alode, otese, osakle bando, chuodho, olembe matop, gunde gi moko mathoth. Wuok tich ka wuok tich, riwruogni romo kendo gitimo ler kanyakla gi chuny achiel. Mamoko dhiro wilbaro, kama moko bende dhiro othiwi nyaka kama taka onego pukie. Season nyisowa ni riwruogni ne gichako gi ji adi, to ng'ikruok mage ma gisebedo godo. Nwachake dwe mar 2 tarik 5. Gima nokelo mondo mi wachake ne wan kod the CDO kata Community Development Officer from the city level. Nobiro e chiro ka manoluongowa oganda moko manok, ne wan ji moko 3-4. Nwabedo piny manowuoyo kodwa kuhusu takataka. Ne wayie mondo wakaw jukumu obed marwa mondo watiti gi takataka ne. Koro ng'ikruok mana seneno sama nwachake eni mokwongo wakwayo the county government mondo bi odonjie mondo konywa nikech watiyo gi ngufu mang'eny. Sama county government obiro modonje ni endi, koro nyalo miwa yot, ginyalo support wa kata gi machines moko bende mag dhiro takataka. Seche ma koth ochwe kama yudo ka watiyo mana gi wuochwa, onge gumboots, onge kod gloves mantiere, wakwa county government mondo odonjie. Then mar 2, achaka kwa county government bendo chako donje wachni matut ka ginyalo yie to mondo gimiwa gimiluongo ni permanent casual workers manyalo tiyo tiji yugi e chiro ka pile pile kochakre wuok tich nyaka ti Jumapil. Kech wan marwa kaka mar mwatiyo manono ni watiyo mana wuok tich kende. Koro kochakre tich 2 kadhi nyaka chieng' ngeso kata nyaka Jumapil, chiro dong ka olil kendo kobere yo makare. Then ng'ikruok mar 2 mabe machaka neno en ni johala wetewa ma e chiro ka, akwayogi ni sasa magineno wuok piny ni wadil gi takataka, wakwayogi mondo ng'ata mane Bostol ywe takataka ni ketnwa gi chunyi yo kacha, makwa biro to wayudo to wakaw mayom. Mar 2 ne mano jukumu en marwa kaka jochiro, onego bed ni wabed kod gunde moko e Boston de waka mwatieno. Koro kisegolo takataka kuom gire miusono tinyume e aditani no, then tikete obedo kamoro mayot makwa kalo gi gari samwa choko chande to wayude kama yot to wakaw wadhi. Taka gi ka gisechoko gitimo gi nade? Kwasegolo yugi e chiro yie kucha e sections mopogore opogore, then tichoko gi tikende kamoro ka wang' achiel, whereby kang' lori mar jo council chande obiro to biro choko gi ka, alafu to tingo to tero gi dump site molo ka chok malo kucha. Kata kamano, taka gi okwit duto. Riwruogni nigi chenro moro mar loso mbolea gi moko kuom taka ma gichoko. Manyiwa mineno mwaseloso ni en manyiwa molos kuwuok takataka. Gi dho ngere luongo ni organic waste. E chiro ka mwaloke kane ne wapimo mwayudo ni atamalo mar takataka mamalo mang'eny en organic waste. Ne watimo nonro matut mwayudo ni organic waste ni endi wanyalo lose mowuog manyiwa.
manyiwa mar organic ober e komo kata ober e cham nikech yudo ka onge gi chemicals mang'eny. Kata kamano, gin gi kwayo ne oganda mar onagi mondo oyang mbolea mano molos kipacho kata compost manyiwa mondo omi giyud chiro maber ne gigo magiloso. Akwayo jo Kisumo dalawa kata jo Nyanza dalawa, wajo Kanyanam, woguru piny kamoro amama untie muwinjowa mondo miwa support kubiro nyiewo manyiwa ni en manyiwa maber kendo manyiwa mwasepuro kata wan wawegi wapuro kode pile kata nyoche kwapuro kode bando e pur manya mokalo nyo chiek maber. Wafwenyo ni tijni en mar chiwruok, nweng'o ok ber, to Harrison gi jowetene osechodore oko mondo giket ler e bomani. Ma en agete ne wan duto ni kik wacha tich, kama watiye nyaka bed maler. Tich en tich.